kagik in fact jiparo gani filing return ni timo mana dwe mar auchiel kende. Inyalo file return ni samora mora from dwe mar achiel to dwe mar auchiel. Nikech jo Kenya ohero last minute rush. Jomoko rito ma tarik 31 dwe ni eka koro gimanyo kaka ginyalo file returns. Onengo beni ata inyalo file return nikech file return ma iga mokalo. Koro gima nyalo moni onge kopo ni in gi ing'eyo ni mae gima natimo, mae gi yuto na, tinyalo timo ang'o? Inyalo file return. Gimachielo ma filing return konyo godo en ni omiyo KRA ma jok machoko ushuru piny kaeni ng'eyo jok mok tim ang'o, jok mok chul tax, mok chul ushuru. Nikech ng'ata ma chiegni jegni 18 idwa gimidwaro ni mondo ibed gi pin. Okisebedo gi pin ni koro KRA bo ng'iyo ni to wan gi ji adi man gi pin, to ji adi manotimo ang'owa, manodwoko manyiso wa ni magi manosetimo ang'o, osebedo yuto negi. Gimachielo kendo ma filing return timo en ni omiyo ing'eyo kata ni yuto ni eni adi mwatimo ang'a, ma jo Kenya adi maeni nwayudo ni ne mae pay income tax, moko gi wayudo moa kumachielo kamae. Koro luwore gande nikech iwacho ni nitiere dhano kaka in man mawuotho, to be nitiere companies, what we call a legal person. Ki register company mitimo godo biashara, en kaka chik chalo ni en ang'owa, en ng'at monego beni timo gigene kien. Mok ni nyaka ang' time ba an ema ng'atime awuon gi, an ema tim koka ng'e nang'owa. Koro mano endo bitimo ang'owa, gin bende gitimo ang'o, i file negi returns. To koro kiwacho kar company kacha kata jogo mantiere kod ohala, nikech yudo ka nitiere jogo mantiere kod ohala, to en kaka onyalo bedo ni entiere kod tije ma ichule osara mano dwe ka dwe ka nying'ade pay ma kochopo e giko mar higa to nego be no file returns mane kaka kien, to entiere kod ohala koni. Ng'ani mantiere kod ohala ki yawo kampuni mari kata ka intiere kod ohala ni moro kumoro, ibedo kod pin achiel kose ohala no bende bedo kod pin mare mopogore, to onego be ni file returns e yo machalo nade? Koro kaka